Ero kama na inya sama yo wangwa nikech nyisa ni negbeni koro wantiere ote mogik kata mna wachwa mogik dahero mar mondo mwadhi nyime gi twak makama nikech en twak manigi puonj motegno koko kamano we wakaw paro mogik donge achaka ne kod CPA Kennedy Abong'o pachi mogik otenre kod budget mag kaonti samoro ginero mabende ni dwa fono na japiny mar mondo miyo ng'e kaka iloso budget kaonti. Mokwongo abro dwaro mondo achiwo tene jo kaonti kako nego bene giloso budget koka chiwo tene jo piny kako nego bene gigo budget kogno sami loso budget kaka waloso budget Kenya keni ka iga mokalo nomi osiptal milion 20 wang'ni ok gibing'eyo ni 20 no timango gibiro mana mede wang'eyo ni to wanyalo mede pesa di kuom pesa mango mondo koro giwacho ni wamede 5 mondo bed gi milion 25. Yor maloso budget no miyo jo piny ok bed gi ratiro ahinya kod ler ahinya kuom gik ma budget gi kotimo. Onego beni kochopo samoro to ji chako budget e tiende. Ok ni ne wami 20 ga mokalo koro wami 25. Wachaka chake lo ni to idwaro ang'o. En ang'o ma jo piny neno ni onego beni giket mbele. Magi gik monego beni miketo negi pesa mang'eny kor ka gik moko ka giluore kamano nyaka gima tin mogik. Wach machielo manyalo wacho en ni budget kiloso to nego beni obedo gi details, obedo gi nyiri matindo tindo kaka budget no dhi ringo e piny. Kako lose sani agriculture ko wacho for example ni wadhi miyo milion 255. Agriculture ni odhi timore kanye? Otimore Muron, koso timore Nyakach, koso timore Ahero, Nyando, koso timore Kisumu, koso timore Seme. Detail no nego beni bedo mondo jo piny nyalo ng'iyo ni to no nyiswa ni pesa mabiro agriculture nyakawa ka en milion maromo kama. Adimo biro to adima ok obiro. Wach mar adek en ni onego beni budget bedo gi milongo ni performance information. Matinde ni ka en budget mar tero nyithindo e school mar nursery to wacho ni wang'ni Kisumu County ka wan gi nyithindo milion 1 kata 500,000 e nursery to wadwa ni wadhi wamed mano obed nyithindo milion 1.5. To milion 1.5 ni wapoge kama Nyakach, Muron, Nyando, Seme kamano. Sub counties mopogore. Wang'ni wan gi jopuonj mar nursery maromo kama. Wadwa ni wamedgi mondo girom kama. Wang'ni wachulo jopuonj mar nursery siling makama. Wadwa ni wamedgi msara mondo bed makama. Bas. Mano kaka county onego beni loso budget. Aya koro ne japiny koro jopiny kaka go onego beni go budget. Wach mar budget ka budget ke onego beni okirit ni yudi kama ni biro ni chief loso baraza moro loso budget. Oko chuno. Budget ge kidhi website ibiro yudogi. Kendo county be ka beto nego beni keto budget e website to jopiny dong tine tego ng'we yamo makielo ng'we yambi kama to king'iyo tibiro yudo mana ka budget ne kanya to kata ka ok mari kata nyakwari moro dong do bede go ng'we yamo makubet godhiambo tuwele ng'we yamo tung'iyo. Wach mar ariyo jopiny ka beto nego beni ng'eyo kaka ing'iyo budget en ni sami ng'iyo budget cha en ang'o monego beni ng'iyo ka unun wach ni koro kaka jomigori ma jomigori modak town interest tu chalo nade dwaro unitiere kanye sami ng'iyo budget nyaka ing'i budget koluwore kod dwaro mari kik ing'i budget ni agriculture ki ang'o no ketne pesa makama nyaka ing'i ni wan jo town dong wadwaro ni mondo pi obede utewa wadwaro ni mondo obed gi sewage wadwaro ni mondo town obed maler wadwaro ni mondo parking obede town wadwaro ni mondo ndeche obed maber maka nyithindwa dhi sikul to ok tuomgi wadwaro ni mondo jo town dwach jopogore gi jodala koro kaka jo modak e gweng' ng'iyo budget onego beni pogore gi kaka jo modak e town ng'iyo budget. Ero kama na inya masi benda dwaro mar mondo miyo wach pache ka poke bo nikech ing'isa ni dak e kodonga